Ne rawera mawinja, rowere duto te Nyanza, Kenya mzima. Let me imagine in my hometown, Homa Bay County. Sani rowere dwaro soft life. Gidwaro ngima mabiro mayom. Omiyo sani yudo ka kijana marom koda kama, sani ka giyudo sugar mami gilungana, anadwaro nyako moro matin ma ja 40 years. Ema nyako ama gola nini edhier. Vijana dwaro soft life. Nyiri sani kidhie night clubs gotieni weni en Parents Day. Kechidhi yudo ka nyako moro matin ja 20 nie bat jaduong' moro ja 40 50 years kuchocho. To en kamano mipeni to en ang'owa. Vijana dwaro soft life. To soft life ni they don't want to work for it. Omiyo kijana mawinja. Matin ma intiere gono chak go. You know whom you want to be. So sechema you are working on whom you want to be, do something. However little it may be. Wantiere bingo jimang'eny nena ewang' jowi maybe kan ago matek ne ratich oganda lakini tich matiyo gi kia. Atwang'o wuoche. Achiewo gokinyi adhi kacha atweng'. At least ayud gimoro. Seche ma I work on on the life you want to be doing something. Tiyo gokinyi te dhi kamoro. Sani wantiere gi boda inyalo tiye as a waiter, as a nini. Be it chak gi gima in go. Tidhi achieve gima idwaro. Tong'ik akono unity is power. Kiki chung ng'ata achiel. Vijana ka wariwore, devolution obiro mondo mi okel lokruok ne individual person. Wariwre uru, wating're uru. Ka wariwore wa speak one voice, we are going to achieve whatever we want. Avensa wach mari mogik boda kachiel. Erokamano ahinya kendo ne rowere ote manyalo chiwo kapok amiyo rowere ote to ago erokamano ahinya ne migawo mar Shofco, Shining Hope for Communities. And arwako rowere duto mondo donje migawo ni. Daktari uwuoyo kama ler, uwinjo gik mowachi. And kik wang'i ni nyaka miya. Daktari nong'iyo mowacho ni kapo ni ma ok nyalo wak. Ong'iyo ni wantiere gi Shofco Sacco, wachiwo loans the youths. Wantiere